Kambi kunyo mula mar Shanta mageto tayo chenro mage game ramula e kaunti ma Siaya ochako yudore kende rot madenye tielo machielo bang' jaod bura ma game Elisha Odhiambo dwaro ler manimba mar wuon kambi no endo. Jaod bura no oseyo kambi mar Shanta mawachore ni osebedo ka tayo tijene maonge kod ler kendo mosekelo kwe modhuro kata kwet modhuro kowuok kuom jopiny. Elisha bende wacho ni tije kambi Shanta en ataro mar chik kaluwore ni lesen mane omigi en mar timo rameny to ok mar kunyo mula. They can't just walk to a school and build a toilet without having a structure, without talking to the leadership of game. Going forward, I'm going to have a more serious meeting in Ramula to ensure that our community benefit. They don't lose in the process. Wawinjiregi MP ma Rwanda. Wador Shanta Gold, kakunyo, dhahabu, tuntia structure. License magengo and mara exploration. Kaingi license ma exploration kinyaltimo mining. You wasn't tingo samples, check to tingo gold major game, would they go? So I'm going to put a stop to it.